saa achiel gotieno. Ogochona nowacho ni inwa na bisani wawuo kodgi. Anawacho ni warit nyaka Tuesday ma waromgi. Koro Tuesday no create time to no wabet kodgi. Mo wawuoyo. To gi wanyiso gi maler shida ma wan go. Ing'e ni Kisumu ok en kaka Vihiga kata any other county. Awacho ni salaries mag ji mar Jaramogi Russia kende. Salaries mag Russia kende nyalo chulo Siaya diriyo. Siaya county te dichiel. Russia kende. Koro our wage bill duong. Ok chal kaka counties moko magi kom gi 600 million ginyalo chulo salaries kata riyo kata dek. 600 million nyalo chulo salaries achiel kende. To ing'e ni governor no medo wages mag health workers. Nwatiyo gi 3 billion in a 1 year. To sani wadhi nyaka 4 billion. Nyesani is very interested in the health sector. Anyway, bang that meeting, nwan gi agreements adek. First nwan agree ni pesa ok waonge kodo sani. Ok odwa wacho weche ma ok wanyal control. To no agree ni bang yudo pesa gi, wabo temo chulo gi te. In fact, wabo chulo gi te. To gima gikia is we are trying.